Hata Israeli hawana ufahamu. To isembe ji moro amora ni ero duogo, ero duogo. Israeli wanafurahika, inarudi, inarudi. To ang' dhiang' okier. Ng'ombe akateleza, To jomoko dhi ni dhi siro ni kik lwar. wengine wakaenda kulihimizi ili lisianguke, Githo sechego. wakawa wamefariki wakati huo. Ne ok ging'eyo rito sanduk mar muma. Hawakujua kutunza sanduku la agano. Jopiny osefwenyo ma gisechiwo ne Nyasaye ma gisetony. Waume gani wakawa na ufahamu, wakatumikia Mungu, wakaepuka kifo. Donge kata ok owade to nosechiwo misango mo osebiro mosekawo tich mosedhi. Si huyo, ingawaje ana wokovu, lakini ametoa dhabihu, kazi imeenda naye. Koro kata waywak ni jomoko ok dwa Nyasaye, jomoko dwaro mana mwandu, to koselamne ka gisekawo to gisedhi. To osenayudo. Wewe hata ulie, wengine wataki Mungu, wanaomba tayari ametoa dhabihu, mali tayari ameenda nayo. Amina. Amina. Daudi koneno gimotimore, Daudi alipoona kilichotendeka en be luoro make. akawa na hofu, Owacho ni ka kare en mana gima neko, akasema kama ni kitu cha kuua watu duogo oseduogo korwa ok waduoke. tayari kimeletwa kwetu, hatutalirejesha, To wadwa timone testing ka be pod oneko. lakini tunataka kulijaribu kana kwamba bado linaua. To testing wadwa timo ka jadak ma kata kotho to oonge gasara. Tutajaribu kwa mtu ambaye anaishi nchi ya kale, akikufa hatuna hasara. Ang' ikowe ka Obed Edom ma ja-Hiti. Sasa lapelekwa kwa Edom ejuaye kutoka Hiti. Obed bende jadak to riek ong'eyo Nyasaye. Obedi ni mtu mwishi wa nchi fulani, lakini mhekima, anajua Mungu, Ong'eyo kaka isudo e kendo mar misango. anajua jinsi ya kusongea meko ya dhabihu. Muma wacho ni gino ang' ochako kelo gweth ka Obed. Andiko nasema likawa ni baraka kwa Obedi. Bando chiek mobus rum. Ah, mahindi inaota vilivyo. Haleluya. Haleluya! Maembe oliero ma nyaka nyathi ma pod ogo ta pono piny. Maembe imekuwa hadi mtoto ambaye anatambaa anaweza kulipona. Eka Daudi wacho no. Daudi akasema, kumbe Kare nitie kore eka iyudo berne. kumbe ina sababu yake, ndiyo ugundue uzuri wake. Warruok itiye kod mwandu e kinde berne. Wokovu unatumika na mali, ndiyo uone uzuri wake. Duong' odog ne Yesu. Pewe sifa Yesu. Nyaka iyud chuny mar chiwo Lazima ukuwe na moyo wenye nia ya kutoa, mondo ine teko Nyasaye mosingore jomoyie. uone nguvu ya Mungu aliahidi waliokubali. Nyaka chiwo donjini. Lazima moyo wa kutoa ukuingie. Ndalo mana adhigo dala, Wakati nilienda kutengeneza boma yangu, japuonj pedho nyaka ngimane e lela. mwalimu anaweka maisha yake hadharani. Adhi dar ago pacho, awuok e dala wuora, adhi guro misena kenda. Natoka nyumbani kwa baba yangu, naenda kuwa na makao yangu mwenyewe. To an kaseneno ka jotich Nyasaye nitie, Baada ya kuona wajakazi wa Mungu wapo, koro araoyi. nikawa sina hekima yoyote. Haleluya. Amina. An koro araoyi, koro wadhi adhiya, osejiwa gi weche moko, koro ariyo ariyo tienda wadhi. Sasa tayari nimehimizwa na maneno fulani, mimi nimeinyoa mguu, naenda tu. Koro wang' ma Nyasaye nomiya tinendeni, Macho alinipea Mungu wakati huu kona ni nauthora marach. inaniambia nilifanya upumbavu. Haleluya. Haleluya! Kendo banda ni mondo koro eka mi Nyasaye duong'. Sasa inakuwa ni deni, lazima nimuhimidi Mungu. Tiende ni kaseyudo chuny mar chiwo, Yamaanisha baada ya kupata moyo ulio na nia ya kutoa, onego agur mise. ndio unastahili kuwa na msingi. Tiende ni onego aket Yesu ni bed jatelo e dalani. Ndiposa ninastahili kuweka Yesu awe kiongozi wa boma langu. Nikech kaneno kaka piny ruodh mudho tiyo oko ka, Napoona nchi ya giza inavyofanya kazi, mana atimo cha to naraoyi. ile nililofanya nilikuwa mpumbavu. Koro in be yude chuny mar timo. Sasa wewe pia pokea moyo ulio na nia ya kutenda. Katieko, Nikimaliza, Sani wayawo wall ka. Sasa wakati huu tunachanga kwenye mtandao, Ng'ato neng'o 50. Mtu anaweka 50, Kiny omede. Kesho analiongeza, Chieng' machielo jase. Baadaye analiojaza mogik 10,000, ikafika 10,000. Ka ng'ato pod mare ondik siling 20. Kama mtu lake pengine bado ni 20 ama hajaandika. Ng'ato gik 40,000, mtu ametimia 40,000, ka ng'ato pod ni 100. Kama mtu bado ako kwa 100. Nyasaye wacho ni bed abeda gi chuny mar timo, ok adwar gima ionge go, ma in godo miketi. Bwana anasema uwe tuna nia ama moyo ulio na nia ya kutenda ilicho nacho, usitaki ufahamu ambao umekosa. Koro ka ng'ato somo 40,000 to in isomo 100. Kama mtu anasoma 40,000 na wewe wasoma 100, Bitich gi lweny magore piny mwadake ni, koso wadhi adhiya? Je, una tahadhari na vita ulimwenguni ama unaendelea tu hivyo? Ing'e ni Roho Maler mach matieko gik mowang'o. Unajua Roho Mtakatifu ni moto uteketezayo yote. Ka waneno kaka oruchore, kaka oruchore, tukiona anavyofanya kazi yake, kaka onyonore, kaka obuogo piny, anavyoshtua ulimwengu, to ng'ama onge chuny mar chiwo cha, asiye na moyo wa nia ya kutoa, kom gari nitie gimoro ma kitulo ne to koro dok mana nindo ne. Kiti cha gari ukiliegemeza larejea na kulala kujitandaza vizuri. E kaka ng'ama owar mochang mopong' kod Roho Maler ka ok oyudo chuny mar tiyo ne Nyasaye. Hivyo mlokole aliyojazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, kama ana moyo wa nia ya kutumikia Mungu, kome motugo to yiengore monindo, koro ng'iyo malo to odhi dala, naro kokalo ma ka ok ong'eyo. Kiti analiegemeza na kulitandaza, anaenda nyumbani nalo kanavuka pisiu kulala, kujua maana analala. Amina. Amina. Kaka inindo no bende ber nikech nindo en hech ng'ato. Unapolala ni vizuri, maana usingizi ni mapenzi ya mtu. To lweny to serious. Lakini vita ni vikali. Muma wacho ni nyaka a kinde mag Yohana Jabatiso. Andiko lasema tangia nyakati ya Yohana Mbatizaji, pinyruodh polo osebedo milal. Ufalme wa mbingu wang'ang'aniwa. Haleluya. Haleluya. Enena lalo ni adware akawe, adware akawe. Yamaanisha nang'ang'ana, nataka nalichukua, nang'ang'ana, nataka nalichukua. Yie miwacho ni lawe godo no, Muma wacho ni yie maonge tim en yie motho. Andiko hilo linasema imani pasina matendo ni mfu. Koro ka yie ni onge tim tinya rite na rito. Kama imani yako limekosa matendo, waweza kusubiri, maana nilisubiri mno. Inya chamo omena minuo. Waweza kula dagaa ukarudia mara kadhaa. Chame wik te ok omena ni rach. Si semi dagaa ni mbaya. Hapana, Okea kochiele maber to olong'o. Nadhani Okea akilikanganya vizuri ni nzuri. Amina. Amina. Manyanyo ume ma ok ochalo omena. Unaweza likuta ni kana kwamba halifanani kama dagaa. Mak mana mar jajela. Lakini lile ni la jela. Machame nikech ok omiyo Nyasaye duong'. Analokula maana hajamtukuza Mungu. Omena nyalo koni kite. Omena yaweza ama dagaa yaweza kubadilishia sura yake. Ichame to rach igaye mana gi pi modho. Unalikula linakuwa ni kali, walisindikiza na maji tu. Ot machandore no, hilo nyumba iliyokosa mwelekeo. Donge Muma cha wacho ni gwedho nyaka oluth kuon. Si andiko lasema baraka hadi kwa mwiko. Bang' chiwo. Baada ya kutoa. To ka ok wayudo chuny mar chiwo no, tukikosa moyo wa kutoa, wasigu sandu e konde te. Adui anawatesa pembe zote. Dada kata oporo mana chumbi mathin to chumbi wuok dum. Hata mke wako akiweka chumvi kwenye chakula linakuwa ni kali mno. Inya mede e kor yamo, donge kite nogo jo Filistia. Waweza onekana hewani, mawe ilipiga Wafilisti. Maonge ng'ama obayo. Hakuna aliyetupa mawe. Amina. Amina. Thuolo koro ema waonge godo. Nyasaye chieng' moro nolos pap. Bwana atatengeneza nafasi nyakati nyingine. Onego wayud chuny mar chiwo. Tunastahili tuwe na moyo ulio na nia ya kutoa. Nyasaye owacho mana ni gima in godo no. Bwana anasema ulicho nacho hicho. Kama inie pidh yugino, ulipokuwa kwenye matope, mana ma in godo no, to ting'igo malo to keti godo e mesa kod ruodhi. Hicho anakuinua nacho juu, anakuhifadhi kwenye meza na wafalme. Nawinjo ka minwa timo neno, norwako injili nyaka gi pi. Nasikia mama akisema alikaribisha injili na maji tu, Orwako nyaka galot moro man chien ahinya. Akakaribisha na mboga ambayo sio nzuri sana. To kawuono kilime, Lakini leo kufanya ugeni kwake, ang'eyo ang'eya ni nyaka cham ngege maduong'. Najua lazima ni mle samaki mkubwa sana. Haleluya. Haleluya. Nyasaye mondo ogwedhwa e nying Ruoth Yesu Kristo kilamonwa. Bwana tubariki kwa jina la Yesu Kristo wakituombea. Tusimame kwa miguu yetu.